treatment to koro send the patient into ICU. To ntiere paro moro Richard ka endi ni jopur niang' ok pur niang' moromo. Emomiyo koro chuno ni nyaka kembe mag sukari gi jo ket mwandu okel sukari koa kuom pinje maoko. Mano bende ntiere adieri kanyo? Onge adieri kanyo nikech kambe obiro mang'eny moingo niang' manitie. Kata sama wawuoyo kodi ni nitie kambi mobedo license manyien miluongo ni West Valley Sugar. Obedo onge nucleus to biro about 10 kilometers from Moroni Sugar. Ting'eni kaber to nonego bed nopidho niang' ma kochako rego to chako rego niange. Koro gini japur to onge shida. Serikal ema kelo problem. Nikech kane bed ni nitie niang' ma excess e area ma Moroni kanyo, to ne nyalo ger factory moro machiegni wacho ni kae wan gi niang' mang'eny mokalo, wanyalo keto factory moro ka. To kine ka factories kata mana are popping up all over. Nitie ng'ama nigi license monego ger factory bath Chemelil. Nitie ng'ama nigi factory onego oger factory kendo kamoro mwalo Kipsitet. Nitie jok man gi licenses adek monego bed ni gero factories adek Transmar. Koro problem ok en japur, problem en sirikal. To wach mar chudo ni un winjruok mane gi kembe